Jandiko e mbui kata bloga mong'ere gi nying mar Gabriel Oguda ng'ano maki e ode gi jok ma oliekore ni gin obila ne owe thuolo. Nyocho make motelo ne ng'anyo mar tipo mano bagi odiochieng' manyoro pacho kae. To kata kamano, riwruok mochung' ne okinde LSK dwaro mondo jatend migawo mar arita kwe kaachiel gi komanda mar obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei odonjnegi kaluwore gi ketho mar mako oganda mathoth pacho kae. Magi duto timore kinde ma doho bende ne ochiwo siem ne ogaye mar obila mondo yiene okinde mar neno oganda mane omaki e kinde ng'anyo mar tipo. Sharon Ong'awa nigi ler mar wachni. Meko mag oganda ma pacho ka miseyo gi ng'anyo osebed kikwedo gi riwruoge mopogore opogore. Ka moko kuom jopiny miseyo ni ne omak gi obila bende osewe thuolo. Achiel kuom jok mane owe thuolo en jandiko e mbui kata bloga mong'ere gi nying mar Gabriel Oguda mano maki gi jok maliekore ni gin obila chieng' wuok tich ma bende nowe thuolo. Oguda nochopo e tesend obila ma Kajiado kama ondike dhoge ka okinde mage oseyo meko mare. We are pleased this morning to tell the nation, rather to tell the public that Gabriel Oguda, who was one of the people who had been abducted or went missing, has been released unconditionally from Kajiado police station. It is quite unreasonable to arrest someone in Embakasi, Nairobi, and have his advocates trace him all the way to Kajiado police station. It is quite unreasonable to keep on capturing our brothers, our sisters, our mothers, our aunts, and releasing them in very strange circumstances. Riwruok mar okinde LSK koro dwaro mondo jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki kaachiel gi komanda mar obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei mondo donjnegi kaluwore gi meko mag oganda e kinde ng'anyo. We will hold you equally accountable. To the Inspector General of Police, Japheth Kome, the IG has failed in his mandate. He has witnessed the loss of hundreds of lives that has suddenly ended by evil, despicable acts of terror meted by the police against peaceful protesters. LSK wacho ni kuom ji 10 mana giango ni omaki, moko kuom gi ne gisefwenyo ndachgi, kendo moko bende familia mag-gi oseyango ni owe thuolo. Dr. Omondi said he didn't know where he was as well, and he was thrown out of a truck. Billy as well was found around Muthaiga. So those are part of the reports that we have had. Shad as well was freed. He just indicated, posted to his friends that he was freed as well. Kaluwore gi meko makamago, doho ma pacho kae bende ochiwo siem ne ogaye mar obila mondo yiene okinde mar neno oganda mane omaki kinde ng'anyo mar tipo. Duoko manego bed ni apis ogaye mar obila e pacho kae duoko e kind thuolo mar ndalo 3 mabiro. Riwruok makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission kaachiel gi jatend duond bura mar NAK Kenya Martha Karua bende oseyo meko mag oganda e kinde ng'anyo. Between 7 a.m. and 6 p.m. yesterday, the police reform working group recorded 23 deaths caused by the police fire, arrested over 53 others, and abducted over 17 more. In Githurai alone, police shot and killed at least 30 innocent people at night. At least 100 more are nursing gunshot wounds as we speak. Only a cowardly, illegitimate regime turns on its people with abductions, with murder, with arbitrary arrest. And we demand that all those abducted must be released, freed forthwith. Sharon Ong'awa, Ramogi TV.